Jokanyo mag duond bura mar ANC mantiere kweth ma Kenya Kwanza bade makwale koro dwaro ni jatend piny moyier William Ruto chop singo mar yiero joma mine mopong' kod 50% mar jotend migepe tok chamo muma yango odiochieng' makiny. Ka giloso Diani kaunti ma Kwale, giwacho ni yiero mine kaka jotend migepe biro ting'o malo tend mine kaluwore ni mine mathoth bende noyier kaka governors kod jood bura. Jokanyo go mag ANC bende kod dwaro ni piny owacho ma Kenya Kwanza oriwe piny owacho mare jogo modak kod ng'ol kod jogo mawuok e dhoudi ma tindo tindo. Bende ginyiso geno ni singo duto mane ochiw e kinde campaigns ibiro chop kare, ka gipuoyo jo Kenya kuom nyayo kwe thuolo ma bende duoko mar yiero nogol. Kile kikubwa ambacho mimi naweza nikakililia haswa kwa wanawake. Nakumbuka wakati Dr. William Samoei Ruto alikuwa akitembea, alikuwa anasema katika uwakilishi wake wa nafasi za uwakilishi kikazi kutoka ngazi za juu mpaka za chini atakuwa anazingatia ule uwakilishi wa mseto wa jinsia mbili. Na uwakilishi wa mseto ni ile 50-50 kwa wanawake na wanaume. Na katika hali ya kuangalia jinsia pia tusiwasahau ama tusiweke kando wenzetu ambao wanaishi na uwezo maalum.